Ndhogruok, wan ng'e ni wan jo ODM kata jo Azimio wang'iyo gi gi chien maber kendo wan waonge kodgi gi wach. Gitim atima, gipang odgi kaka gi. Lakini wanyalo mana diro wach niya. Gipang koso gikethi? Eh, kaka ber negi. Gitim kaka ber negi. Lakini gini en siasa, en go kwano ma 2027. Ineno, nikech king'iyo e laini mar okuche kacha, jatend okuche machon nyocha en migosi Uhuru Kenyatta. Koro kineno koonge, koro nyaka ng'ato position. Kendo ing'e ni ka Rigathi oweyo aweya position no, nyaka omany position mobed moketre kaka jatelo mar dhoot mar oganda mar Okuyu. Ka ok obedo, tibiro yudo ka ng'at machielo chak timore nade? Ka komno mabede kende ma command. Mar ariyo, en ni ka ok otang' to kata kome mobeteno, inyalo kaw akawa ma loki ma mi ng'ama chielo. Kata kamano, kwanono kata kogoye, ogoye gi kwe ma kik bed ni nenre ni koro dhoodgi no e dhoot malich ahinya thurka. Nikech kaka koro weche dhi, ineno ka koro kata padri mag kanisa osedonje, josiasa moko osedonjo, osewacho ni kumulo ng'ani to kata gini owe aweya. Nyo owacho kata en ni kata kom mar deputy ker no ok ochuno ni nyaka obede, nyocha ochiemo kata kom no nyocha onge. Nyiso ni ineno ka weche osechako kier. To kaka weche kier no, wan ing'e ni sani koro wan ing'iyowa. Ing'iyo, gigo wang' gi koni, ging'iyowa ni to be, ka okuche gi chando ker, to bende nitie mbaka moro minyago koni. Iwinjo? Omiyo wan wang'iyo gi mos. Iwinjo ka, kama intie iwinjo ka in maber. Wan wamor nikech wan wang'iyo gi chandruok, wan wang'iyo gi bedo opposition, wan nyocha pok wabedo kata e sirikal. Omiyo gin gigore kaka gigore no, wan wan ka. Ka gineno ni ginyalo biro wuoyo kodwa, wantie. To gima ging'e ni wan oganda makwar, Azimio nigi kura moromo ma kata ka gibiro, kata ker wamanya manya ma wayudo ayuda. To ka gidipo ni gidwa wuoyo kodwa, to giiknwa gimoro ma ochomo yo maber. But wan wantie, wan wakwagi mana ni gitawa gi kwe, giketo Kenya obed mayot, kik gikelnwa koko sani. Yeah. Robert, ere adieri midhi bedogo ni kopo ni gigi okier to gwel kama iwacho ni gweli un untie no? Un to ok ubuneno gik manenore gi. Mae e gima penjo nikech wang'iyo gini kadhi mbele. Adieri mane mudhi bedo godo? Ni kopo ni magi otimore, omulo gi ni opango odgi, ano ok opango odgi. Wamepangana e odgi. Ma Wamepangana. ochopo kama samoro koro giwacho ni kaka iwacho ni jomoko wacho ni Jomoko wacho ni kata koro obet kamano kare wewa. Ere gima adier ma bedo ni ng'ato kogwel mopogore kod joma nitiere sani to onge tungni mabiro bet mar ondhoga ni? Ing'e ni tungni ma sani ok en ni otuon ng'ato gimoro. En ang'o ma Rigathi Gachagua dwaro ma pok ker omiye? En ang'o ma community mar Okuyu dwaro? Gin ma gin gi Attorney General, gin ma gin gi Majority Leader, gin ema gin gi kombe mopogore opogore ma, e ka, e kar, e kar eh, jo, eh, jotend migepe be gin ga gina motegno kabisa mar finance gin go nyaka mar internal security gin go onge gima lich ma inyalo wacho no magi gima timore sani en mana ich lach mare owuon iwinjo omiyo wan waikore nikech sani wagonegi erokamano gi support nwa jakom odhi okaw kom maduong' mar AUC. Iwinjo, wan wagonegi erokamano, wan onge kodgi gi wach, gijipanga kaka gijipanga no endo. Onge gima osetim ne Rigathi Gachagua marach. Iwinjo, en odwaro mana mar iye, en odwaro ni mondo oti gi koko ni. Iwinjo, mondo o galvanize kata ohik, okel okuche obed kamoro achiel e ng'eye. Ting'e niya, otiyo gi tactic mane William Ruto tiyo godo, ni inega, idiya, koro sympathy, omanyo sympathy ni koro beduru e ng'eya ka nikech lakini onge kama osediye. Okay,